Jong pod imedo chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wacho ni unyalo chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano moriwo nyaka nambawa mar ote machuok 23600. Asoma ne ote moro kae, intiere kod penjo kae, iwacho ni ok iwacho nyingi, kata kamano iwacho kae ni wechego mago motudore kod somo tusewacho, wechego mag thieth to winjo bed ni iketo e yo machalo nade mondo nyithindo omed yudo thieth e yo makare. Penjono chwal ni Donna. Erokamano. Sama walero penjono, adwa naparo no gimoro gimiwacho ma Migori no. Migori nyithindo nyowacho. Mondo awach ni nyithindo gi rieko gima dwaro. Number 1, ne giwacho pi, mineno wacho kani. Number 2, ne giwacho nyithindo man gi special needs mondo okony. Number 3, ne giwacho buge. Number 4, ne giwacho protection from abuse. Mochieng' wacho kani. Number 5, ne giwacho basari. Meaning ni nyithindo gi osewuoyo. It's upon county government ma Migori gi sirikal mondo oduok gigi. Adwa ni king'iyo kaka itimo services mag nyithindo, nitie gik moko mok inyal neno e budget nikech service provision en dhano. Koro personnel ni king'iyo gik ma health gi, nyaka ikuong ing'i ni to ng'ama dwa chiwo service ni entie koso onge. Nikech sirikal ka keto pesa, nitie services moko ma kosendiki tich to koro intie itime, jopiny ok bro neno pesa, jopiny bro neni. Koro gima nyaka wang'e ni king'iyo ka sirikal opangi, structure mar sirikal nyaka chop nyaka e service delivery. Koro kidwa ng'iyo weche mag thieth, ting'iye ni e community wan gi structure mane miluongo ni community health promoter ni. Ka entie, to gigo monego bed ni otiyogo en go koso onge go. Iluongo ni tools motiyogo. Koro ka entie to onge tools to service no pod onge. Mano e ango monego wapuonj jowa mondo ong'e ni mano e level mokwongo mokwongo kabisa mar service. To kiwuok e community kidwa ng'iyo health, nyaka japiny ng'e ni to community health level ni services gin gang'o. Nikech samoro waringo osiptal to service ni en ka. Koro kiseng'eyo mano tibiro ng'eyo kaka ipenjo gino. Tisomo asoma health kadhi nyaka malo. Kikawo machielo kata mana mar assistant chief gi, tichako ng'iye ni village elder, assistant chief, chief tije ni gang'o. Koro adwa naler in general ni sometimes iyudo ka gigo machandowa chandowa nikech wang'iyo pesa to samoro gino ok en gima ikete pesa, en gima dhano oromo bed kacha mondo otime. Koro onego wapenjre ni to pesa mawacho kani ipoge ga nang'o? Nitie pesa miketo kuom dhano mondo oti, gik moko kaka msara gi movement mari. To nitie pesa mikete project minya neno kama. Koro health ka nitie gik moko mok ang' ine. Kidwaro yath, ok ang' ing'e ni yath niga ka koso onge, nyaka ibed matuo. To watemo wacho ni kik irit ibed matuo. Penjri ga ni to be yath nitie mondo chieng' moro kibedo matuo. Koro budget ma yath ok ibiro nene ka. Budget mar vaccine ok ibiro nene to the detail ma ji dwaro kani. But Joyce, adwa naduoki chien matin nikech a feel ni figures gi kik wiwa wilgo. Pes gochieng' ma giwacho ni adwa nosome mondo ji owinji, mondo ji ong'e notim. Pes gochieng' ni kikete total, jogi total gi te iluongo ni State Department for Children Welfare. Koro social development and children, jogi nigi 2 billion to gidwaro more. Koro kidhi e bunge ka in japiny mawinjowa tidwa ni ikony nyithindo, onego bed ni ikone mbunge mari ni jo children ni osomnwa ni gin gi 2 billion, wadwa ni ogol gini oter kata bilion 4. Mano e kaka ikonyo. Koro sama mbunge mari dhi penjo penjo, tikone ni kik iwach ni wadwa ni omed jo children pesa, wach ni jo children nyomi bilion 2 an kode ka e line moro ka wanya miyi tisomo bang'e. Mar ariyo, nitie pes nyithindo machandore cha bende ka. Koro japiny onego bed ni pes nyithindo machandore ka kae okete 9 billion to kwago kwano nyithindo adi machandore Kenya ka to idwa miye ji adi, ibiro yudo ka pesa nyithindo machandore ni bok rom. Kawa kawa pesa ni en simple maths, kaw 9 billion tipenjo ni nyithindo adi machandore Kenya ka, tipogi namba mar nyithindogo, tibiro ng'eyo ni gibiro yude adi, tiyude karang'o. Mae jopiny nyaka wachi ni nyithindo chandore, mine kabisa chandore gi nyithindo e udi, onge chiemo, jomoko nigi udi ma ok long'o. Koro pesa ni Emonego bed ni sirikal ang' miye mine man gi nyithindo machandore ka mondo okony nyithindo. Kok omede, wachalo joma wacho ka ni pesa ni kok omedi, the next one year thagruok chapo nitie. Kia mar nyithindo ni nitie moro ma samoro waluongo ni wazee. Pesa ko wazee. Koro mag jodongo ni obe nitie ka 27 billion. Problem mowacho en ni samoro pes jodongo ni komiye jodongo to nyithindo ok nene. Emomiyo koro wadwa ni gi opogi. Opogi apoga mar jo children omiya amiya children. To jo is pesa ni ok rom. To katiba wacho ni maber, article 43 nitie kama wacho ni sirikal orom kony jogo mok konyore. Tiyudo ka chik ma Walter wacho miluongo ni Children Act ni budugo chako wacho ni sirikal oromo los gimoro miluongo ni Child Welfare Fund. Ka sirikal owuon owuon gi wabunge nokadho chik 2022 mawacho ni nikech nyithindo gi oseyudi chandore ahinya. Children Act section 12 wacho ni nitie Children Welfare Fund moromo losi. Higni 2 Children Welfare Fund ni pok olosi. Wachalo gima wakia gima watimo nikech ka in e bunge tikalo chik. To chik mikalo ni wacho ni sirikal to odhi oket Child Welfare Fund. Higni 2 e bunge ka penjrie ni to chik manikalo ni ang'o pok olos. Sani wadhi e kadho budget to Child Welfare Fund ni pod onge. Dino bedi ibiro yudo ka sirikal biro keto pesa kanyo to jogo ma oko be koro nigi direction. Ikidwa konyo nyithindo to teru pesa kamoro ka. To sani ng'ama dwa konyo nyathino Kenya ka ng'ato ng'ato konye mana kien. Koro wan gi confusion. Koro pes nyithindo mwawacho kani mae is conservative figure magi sirikal oketo kaluwore gi projection margi ni ema ginya raise. To kwadhi e mesa maber mwapango pesa mo jo children gi wan kaka joma onge sirikal kaka wanene jogi mondo oti malong'o ma nyathi oyud service e kor gweng' kucha. Jogi dwaro katin bilion 20. To sani omigi bilion 2 kende. Mano e gima jopiny oromogi. Ka thuolo nitie chieng' moro wanya biro mondo wa demonstrate detail nyathi dwaro ang'o gang'o gang'o ma janyuolne oromo timne. Ma janyuolne oromo timne sirikal ok kete pesa. Koro wacho ni ma gi ma gi ma janyuol oromo tim. Then waduoge ma sirikal oromo kete pesa en mane gi mane. Nikech katiba mowachonwa gigo ma sirikal oromo kete pesa. Erokamano. Ochieng' nitie wach midwa Adwa medo. lero gimoro kanyo ni ng'e ni Bonyo nyalo wacho ni bilion